mar cham. Wach matimore ODM kochakore chieng' mane migosi Raila Amolo Odinga owachnwa ni muche osebedo maonge, en wach mamiyo kamoro amora mibede tiomo mana chunyi kaka iwinjo aomo kanyo, nikech jowagi manoweyo kotenore kode mabende chien kacha 2022 kuma ni wite joma chal koda kama oko noluongo ni joge no kawagi wuoro matut ahinya. To koro wachni omiyo wagikie kiwango moro makoro tadwa na wachni gima jotendwa mantie sani gi ok ong'eyo ni joma onge telo kod joma giparo ni gitelo negi ywak nikech gineno ka telo madieri matero gi kamoro onge. Awuoyo kamano nikech inyalo paro ni chieng' mane piny ong'eyo ni jatendwa osebedo maonge, to an nawuoro ahinya na alaiken gini gi kata ka wuoro mosenyuolo yawuote gi nyige mang'eny e dala otho. An pok awinjo kata ka yawuoyi mana wuod ng'ato ni chunga ni isa ma wuon gi othono kata pok ji ogo uwi, ji pok oywak, ji pok ong'eyo kata ang'o monege, to wuoyi maduong' osebukore mana ni wan koro onge kaka wanyalo timo, baba osetho kaka koro gidhi dwaro ng'ato machielo ma mondo obi olos decisions ka. Pok notimore kamano e piny Luo. To mae gima jotendwa notimo. Ne gichako ogo koko ka ng'ato wuoyo kien, ng'ato wacho ni kia ane wanja babu nyisa kama kia ng'o ka eto gi end up ni gisarenda mi gitima gimoro makoro kata kaka nyalo luonge gi kaka iluonga ni daktari no ng'eno tama nyaka sani e duond kisiasa. Terminology maber manyalo describe gima ne gitimo no onge. Omiyo nyaka sani koro ineno gima timore ni an para na dieri makende baba noloso kwe manonego konywa rito sirkal kochakore sama ne gilose no nyaka gikone makae to wadhi e yiero manyien ni. Ka sama wadhi e yiero manyien ni an nyaka sani gadieri makende pod otama neno gimomiyo ka wane ODM ni ema wasebedo kwa brage ni the largest party in Kenya. Ere kaka the largest party in Kenya ni nyalo tamore yudo a replacement kata ng'ama nyalo tema ringe gi kuod baba. Kakoro baba onge. Dongi ng'eni mano en wach malich miwuoro. Koro no onego bed ni the largest party in Kenya ni pod ne niaga presidential candidate. Tineno pengo magi create no. Emomiyo koro jobathwa gima bendo osebedo osiepewa. Koro gito gisechokore magichungo malo magiwacho ni bas ka koro jogi onge ng'ato to wan bende wan gi ng'ato. To en adieri bende no paranya ni an kaka ng'ato ma bende osewuotho gi party ni for all that time. Aparo 205 gini mowacho 207 go. Nitiere kaka baba ni siasa mane en go e Kenya ka ji ne ok ong'eyo. To ne en gi team moro bende mongirore e tok tent ka miluongo ni think tank. For a long time myself had been part of that professional team maniluongo ni think tanks go. Koro ang'eyo no paranya ni ng'ama osewuotho gi party na dieri kaka wacho no from ndalo go te nyaka sama wachope ni. To gima jomoko wacho wiye go bende nyalre. To gik ma jomoko wacho wiye go bende nyalre anyala. Koro anto aneno ni riwruogni kata kaka koro siasa osechuogore kata kaka the entire governance and management systems koro chuogore e piny mangima kata e Kenya kende en a matter of collaboration and strategic alliances. Koro riwruok gi ok wanyadhi e riwruogni ka wan imanyo wamanya kata imanya oganda Luo e ji. Onego wadhiye ka wan gimo mongirore ma ka ng'ato tucho ni to neno ni mae wan. Koro ka waweyo that vacuum to nitie kaka oparanya biro ponyoka kode. To koro akia ni wabo ywak ne ng'a. Erokamano. Yeah. Jim, kami kwanye kar kae